kenda bro bet kodu kendo ng'ata magimoro mulo antie sawa sawa. Kawasudo nyake kaunti ma Homa Bay en ni jong'anyo nodino yore madonje bomano okinyi ma kawuono. Jong'anyo go lero ni gin e achiel kod kweth mar Azimio One Kenya Alliance mane oluongo ng'anyo odiechieng' ma Sabasaba. Gimedo kwedo sirikal Kenya Kwanza kuom rem kelo fuong'ruok ne jopiny e yore mag uchumi. Chenro mag ohala kod wuoth bende norochore bomano kod alworane kaluwore gi lwasi mar ng'anyo. Komachielo bende chenro mag wuoth kod ohala nong'ikore e boma ma Migori ka jodak makanyo norakore kod obila ka gidwaro mondo omi owegi thuolo mar hingo odiechieng' ma Sabasaba. Yore nodin kendo johala mathoth bende ne olewo yawo kuondegi mag uso kane giluoro tulo ma thoro timore e kinde mag ng'anyo kendo miyo gilal mag mwandugi. Kuom thuolo malach okinyi ma kawuono, bomano nodong' nono kobila ne dhi nyime gi rido arita mar kedo gi joma ne chano ng'anyo e bomano. Kawuni we gari. Obila e kaunti ma Mombasa nokeyo jogo manobago ng'anyo chuny boma ma Mombasa gi iro malungo wang'. Ng'anyo nero mane geto chwalo ng'ur ne piny owacho ewi ng'awruok mar ngima kaachiel kod yango odiechieng' Sabasaba ne bende oyuore gi jood bura duto manie kaunti ma Mombasa makmana jood bura ma Nyali Mohamed Ali. Jotelogo noseyo obila kuom tiyo gi iro malungo wang' kakeyogi ka ginyisogi ni lweny ma gigoyono ne geto nyaka bero ngima mar obila. Chenro mag wuoth ne orochore e chuny bomano kuom thuolo malach ka johala bende noloro kuom kinde machuok to chuthe apaya ma Moi. Bang' ng'anyo nero chenro duto nodokie wang'e. The constitution has given us hiyo sheria ya kwamba we can picket, we can demonstrate, we can protest. It is in the constitution. Mashirika waliomba ruhusa, wakaandika barua kwa wakati unaotakikana. Sasa tulikuwa tufanyeje? Kama mnataka bring referendum. Ningelipenda wakati tutapanga tena maandamano kama hayo, wananchi wa Mombasa mujitokeze kwa wingi, kwa sababu mambo haya hayana cha chama, hayana cha mkubwa, hayana cha mweupe, hayana cha mweusi. Maisha yanatuhusu sisi sote, wakazi wa Mombasa na wananchi wa Kenya kwa jumla. Kwa hivyo nawaomba next time tujitokeze kwa wingi. Weche mamoko makelo kuyo en ni apisa moro mar obila matiete sendo obila ma Bondo owito ngimane bang' kanyo chielore owuon gi magina. Komanda mar obila ma Bondo Ibrahim Kosi olero ni chalo nyowuok kadhi e tich to bang'e ne ochako dok e ot kama notime masirano. Wachore ni mosenindo Michael Chalo nokwongo goyo min ode kod bunde kapok noloko bunde kuome owuon kaluwore kod gwandruok ma e kindgi. Kata kamano min ode notony kendo medo yudo thieth. This morning it was unfortunate. We had an incident whereby one of my officer, Michael Kialo, he shot himself. He was issued with a rifle to proceed for work, but before that he returned to his house, whereby
we believed he picked some quarrel with his wife, and which resulted in shooting his wife and himself. Wadhi e kaunti ma Baringo kama winy mag flamingo medore e nam ma Bogoria kendo medo ywayo jolimbe. Jokanyo e sekta ma limbe Baringo wacho ni flamingo miyo kaunti no yudo omenda mohewo milion 50 kaka higa. Gimedo kwayo piny owacho mondo rid arita mar bero lwasi ma limbe alworano. Diana Olonde miyowa picha mar winy go eko mag flamingo mong'ere kod kitgi mar nyadhi. Welo mafuyo gi ndege mako tipo mag winy ma ogawo e nam Bogoria kod nyadhi. En tipo ma pichni kendo ywayo wang'. Winj flamingo sani opie nam Bogoria bang' dang'ni kuom kinde kaluwore kod oro mane otweyo namno kendo thiro nyak mar chiemb winygo. Winj flamingo osebedo ka ywayo welo moa kuonde mopogore opogore pachoka kod pinje maoko kendo chwalo omenda maromo milion 60 ne kaunti ma Baringo higa ka higa. Kata kamano, oro masilili mane ochakore dwe mar 10 higa mokalo nodaro winjgo kendo miyo yute chenro mag limbe ma Baringo lwar nyaka milion 5. We used to be collecting up to tune over 100 million in a year, but the pandemic COVID-19 actually has brought a lot of issues within the industry, which has reduced a lot of revenue. Apart from that, the insecurity issue, which actually was a main part of the problem, but since now the insecurity issue is now stabilizing. Sani gifuong'ore kendo gifuyo gi thuolo. Kalore kod koth mosechwe kinde mokalo, pi nam Bogoria duogo kendo ywayo winjgo. The population of flamingos in the world is almost like 3 point something million, but we have